Ramogi en thuolo machielo kendo kaka nasingo ni tielo mokwongo mar duol ni odhiambo ma kawuono an ka elo Trevor Ombija ma bende kelo ni duol tich ariyo ga tich ariyo. Kao kamano kawuono ane makura bedo kanya kwa Ramogi an go siki kendo ane machoro mache duol mondo wago mbaka. Kawuono ni duol nyakwa Ramogi moro sekta kata migao mar somo. Niso ni wamulo dongruok mar piny. En piny ma somo onge, en piny mothirno, en piny ma ok nyalo gokang, en piny ma mudho mako, piny ma taya ok orieny. Odhiambo ma kawuono gimoro ahinya ka rwaki ni machiegni e duol. Tielo mar ariyo ka wan kod jagoro maduong' mar Kupet Akelo Misori. Wan kod studio ka kendo adwaro ni mondo miye thuolo mondo omos ni Ramogi Ajwang'. Kinde moro ka nowuoyo kod chien nowacho ni en kimulo wach mar somo timulo chunye. Omiyo kawuono wan kode. Machiegni. Erokamano ahinya moso jo nyikwa Ramogi ni oyimore uru. En thuolo makende maber kendo ka umiya thuolo mondo abi mondo watwag e weche ma muke chunya to kendo ma thago chuny piny. En mor maduong' ni ka president manyien nochobiro e tich. Yes. To gimano jomake moloso ne committee mokwongo ni waloso committee on education reforms iluongo ni presidential working party on education reforms. To kendo gima chandwa mogik ni koro somo manochobiro manyien sani iluongo ni competency based curriculum. Ji mang'eny ogo bebu to mano endo nyiso ni ka ji mang'eny penjo somo mar nyithindgi nyiso ni giseng'eyo gima ber gi gima rach. Temo mondo awach ne jothurwa ni somo yes en mise ma piny dongogo. En moloko pach ji mondo ji par maber e weche mag dongruok kata mar siasa, weche mag dongruok mar nweng'o ma ji nigo, weche mag dongruok mar pur. To kata kaka ji dak, koro somo no endo emamiyo ipogo piny ka piny ni to maendi dongruok ne ni stage man. Kaka sani kwa wacho pinje moko machalo kaka Japan, yes, wacho ni gin pinje manitiere e piny mokwongo, iluongo ni the first world. Yes. To wan wacho ni wan third world. Nikech giseng'ado ma gin gik miluongo ni dhir, gigone machiemo ma ging'iyo mana mabor. To wan pod dhiro nendo momakowa. To gimomiyo gisetimo kamano ni kokalo 1945 mane mbom ogo town miluongo ni Orisima. Somo mar Japan nolokore gotieno. Kendo jo-Japan nochako paro mopogore. Emomiyo koro sani endi kata kiringe streets ma Kenya kata ma Uganda kata ma Tanzania, mitokni mineno ma ji riembo gin mitokni mondik ni Toyota kata Isuzu. Magi Nissan. Magi gin mitokni moa piny Japan. All right. Mano nyiso ni pachgi nolokore kaluwore gi ni ji nosedongo mo ogogi gi mbom to gin ne ok ginyal duoko. Wan bende mbom mogowa ni en mbom mar dhier. Ere kaka wanyalo kalo olalo mar dhier mwadonj loka kocha. Okay. Kaka gima jothuru osewacho ni wato buchopo kanan karang. E yor somo manyasani iluongo ni competency based curriculum. All right. En strategy mar kelo somo machiegni mondo ji ong'e ni wadwa yudo somo ma ok manyiso nyalo mar japuonjre to kendo ok modhi manyo go tich to monyalo loso go tich owuon kendo nyalo timo go andi owuon. Okay. Yes. Mana kama ikete no japuonj kiyena luongi kamano nikech iwacho ni in kirie lweti to jopuonj mathoth ma uwuok e lweti odhuro. Gie sani kama wachopeni kaka Kupet duol kata put mane ochuogi jatend piny Kenya choko pas joganda ewi CBC ni. Gisedhi gwenge mag Migori, giwuothe gwenge mag Busia kocha, Homa Bay, moko bende odhi gwenge mag Turkana, Mombasa. Ji nigi paro mopogore mana kaka nisewacho. Kaka riwruok mar Kupet, un pachu en mane? Hie wach mar CBC na ng'oma dwer mondo mi japiny ong'e ni mae chun. Nikech kinde mokalo
nusebedo ka nitiere gweruok ni jopuonj ne ok okete rang'iny madwarore ahinya mar ng'eyo kata yore mag tiegruok mondo ka koro gichiwo ne japuonjre gima owinjore kaluwore gi lai manyien ni to time ma ok bi kelo to kata ma japuonj ok bi se ni ne ok otimo tije yo makare. Kaluwore gi Presidential Working Party, Yes. gi gima odwano mondo wawachi about CBC, to wabiro chiwo pachwa nikech osemiwa thuolo mondo wachiw pachwa kapok oromo tarik 18 ma wase keto kundiwa mag jo-union wikwa ka structure mar county kendo on Friday wadhi romo gi National Governing Council kanyo ma gibiro miwa pach gi mogik gima gidwa mondo wawachi on CBC. To ka wuoyo kaka ng'at mano oyudo thuolo mondo participate competency based curriculum reform committee mana nitiere kochakore higa 2014 nyaka koro ochako bedo implemented 2015. Tadwa wacho ni kumonego bed ni ji dhiye en competency based curriculum nikech omiyo wa thuolo mondo wabed gi somo ma ok gol jok ma ofuwo gi joma riek, to ng'ato ka ng'ato buok ka en bong'eyo gima nyalo timo. Nikech competency based curriculum ka pod wawuoyo sani endi gima omako ji mogik ni to wabiro dhi e secondary, junior secondary karang'o. Koro wan ting'e ni wan union mar post primary education. Koro jopuonj mani primary osebedo ka ywak ni ne ok gin prepared. To mano ok oulo ni competency based curriculum rach. En ni yo mane wachako go puonjo competency based curriculum emano tem riknigo maka awuoyo kuom ngire Professor Magoha sama ne en minister to nowacho ni train koro osewuok e station, koro ji nyaka many kaka ji dhi. Emomiyo ka president manyien nochobiro Dr. William Samoei Ruto tiwinjo ko wacho ni nitiere anxiety, ji gombaka ni sama ne go campaign ni competency based curriculum dwane mondo jopiny wachane ngeche ni ji train mowuok maringono nitie joma gire iye. To bende wanyalo wuoyo mondo waneni water nurses ei mtokani ei train ni to gi dakteche mondo wathiedhi ji to wadhi wuoth koso mondo wageng wuodhni gi kuma wasegikeni to wachak kuth machien. Maendi en gima jo Kenya mabro ng'ado. To an kipenja pacha gi paro madwani mondo jo kupet obedgo, ta adwa wacho ni maber ni yo monego wadhi en competency based curriculum. Kendo wadeko ahinya nikech ko ndalo mosekalogo wan mana gi jok moyudo A, kendo ka ng'ato ok oyudo A to kodhi timo medicine. Ka ok oyudo C+ to en kare ong'ad kete ong'ad oko. Koro wadwaro ni kadiponi wasechopo e secondary kaka wadwa receive jok mani junior secondary, to waikgi mondo ka gichopo e grade 10 makoro iluongo ni senior secondary to ng'ato ka ng'ato nigi pathway ne. Onyalo bedo ni odwa go mpira kata odwa tiyo studio kaka bati. Ka kamano to odwa bedo japuonj kaka kelo misori. Ka kamano to odwa bedo engineer. Ka kamano to odhi bedo ng'at ma thiedho ji kaka daktari kata odhi bedo lawyer. En ni thuolo oyawore. To ka kamano to bedo Ronaldo embo nyalo go mpira kendo kelo pesa thuolo. Magi gin pathways ma competency based curriculum koro yawonwa ni somo ma biro ni kata jok moko osechopo grade 6 ni ok en gima golo jok moko mofuwo gi jok ma ok ofuwo. En ni wan duto kaka Nyasaye ochwewa wan gi gima iluongo ni pok mopogore, wan gi capacities mopogore, kendo capacities wagi komiwa thuolo environment maber to wanyalo mabedo ji. Japuonja Akelo Misori kata jagoro mar Kopet, ka wang'iyo kaune makoro wach mar CBC ni ochomo nikech kochopo dwe mar 12 mano dwe manyien,
to joma ne nie grade mar 6 koro chako donjo gi wuok e primary to gidonjo e junior secondary. Nyiso ni koro giwuok e primary gichako luwo ng'ato manyo yore kama nitie. Ichiwo ranyisi gi wach mar piny Japan ma ne oloko paro kaluwore kod monj mar higa 1945. Gie sani kama wantiere ibo yudo ka nyithindo mathoth ahinya manitiere kata mane klase mapod piny kata grade mapod piny e CBC ni, gima wanyalo timo gin gik ma samoro dewa notimo chien kucho mag chwe agulni, chwe par gik machalo kamano. Be waneno ka nitiere lai moro amora mar kata weche mag technology, nikech king'iyo gimomiyo noloko chuny Japan momiyo koro sani gine magiloso moko kuom geche en ni ne ging'iyo piny ni koro piny ochimo kanye e weche mag technology. Be waneno ka weche mag technology be nitiere ka wang'iyo kata mana kichiwo ranyisi gi Ronaldo junior secondary ka be nitiere skunde moseketi mowach ni wan gi capacity mar kata mana loso academies moko kata ka gin pewe matindo to nitiere nyathi manyalo wacho ni an ahero mpira achak tiegora kapod ayot ka koro wadhi kamano. Be waseng'iyo gini e yo manimba, e yo machalo kamano? Gima timore ni kaka wadak e Kenya kaendi wahero keto siasa e weche madongo kendo mamiyo koro ng'at machalo kaka an kama ikubiro e television ka to kochiwo pache to jok moko paro to dak kako soko dakache kata mana mier mwadake kata mana nyithindo mantiere technology Kenya kaendi ma M-Pesa makoro revolutionized money transfer beyond Western Union manatimore oai. Mano nyiso ni ka wachiwo lwasi maber mok waluor kaka ji oluor ni to onge gima monowa donjo e state kata level mar Japan. Gima timore ni kik waluor kaka waluor ni, wawe siasa moko manono ma weche mag education waketo wawacho ni gini endi beche tek nomiyo gwen rume gwen. To gima somo ni baro mondo ong'e orani mondo nyathi ong'e ni environment modake no endo bong'e maber. Koro in kaka bati ka nyathi obiro dala to obiro penje ni baba chiro ne wan go igni mokalo adi Migori ka, tiwachone ni chon ne wan mana gi Kogaja kende gi Migori, to kanidwa manyo rech tidhi Miuru kata idhi Sori, to wach tipe to penji kendo ni to margi yore kende minyalo yude rech. Tinyise ni nucha neno ka bathe kilomita 1 kwa dala wakaini binti fish pond bende pwede nyalo pede rech. Ni koro ka nyithindo kelo ni gima chalo kamano mondo penji kata nita aora ma wana wakalo chato nyingeng'o, tiwacho ni jopuonj oloko umbe koro un jopuonj. Gima beche rach en somo, to kendo ka waluoro kao thuolo mondo wakao pesawa kata mwandu wakete somo to wan dhiere mabiro chikowa. Mani ende manyisi ni gima nitiere ka jo Kenya ne rieko gi ogik kamoro ma kane gindiko katiba mar 2010 to giwacho ni education en a right, kendo ng'ato nego bed thuolo monyalo achieve to the best of his capacity. Osomo gike kamohero. Mano oketo nwa teko ni nyaka koro wane kaka nyithindo somo. To gimonego koro watim ni to somo ni chalo gima koro beche tek. Ere ng'ama kao thuolo mondo chul somo. Mano ende gima asewacho kuonde mamoko ni mano ende liech manie ot. Ni the elephant in the room en education financing. Ere ng'ama responsible kwa chulo tax. Kidhie pinje moko machalo udhoni magi koro achiwe examples mag pinje ma develop machalo mosedongo. Kidhie pinje machalo kaka India, somo en gima nono nyaka university. Kidhie pinje mar Germany, somo en nono nyaka university. Kendo ken gimoro migoe mbaka nikech ging'eyo ber somo, nikech mane ende gima miyo ji bedo marom te, kendo mane manyalo miyo wagolo gik mawacho ni kaka dhier ka. Kadiponi ni waluoro expenditure money education, to wabiro wacho ni to kare ng'ama chulo
gwen mwaywago ni. Ere ng'ama chulo buge ma idwaro mang'eny e skul ni. Ere ng'ama chulo pesa workshop. Mae die gima timore. Koro ipenja ni to kang'iyo ni kuro secondary to primary. Bende wan gi kiwango, wan gi nyalo. Wan gi nyalo. An gima ng'eyo ni Kenya ka indi wan gang'o gi nyalo. To waluor kendo wago machiemo. Machiemo wagoyo nikech gima waneno kama wadhie mbele kacha ok wang'eyo ni wadhi dhi kanyo. Koro ji ong'iyo gi somo ma ji dhi manyo go tich ni. Kendo ji ong'iyo gi somo ma ji miel ni ng'ane oyudo A. To kata gima ong'eyo gi en onge. Puothe wan go ka koro king'iyo kuonde ma wantiere go kata mana northern Kenya. Yes. Wan gi kuonde minyalo ringo for 1 hour kapok ineno ji. Ere kaka inyalo wacho ni waonge gi kama inyalo kete pap ma nyithindo nyalo tugi. Ok en paro mwasebedo go kata cities machalo kaka Kisumu, Mombasa gi Nairobi. Iyudo kata kuonde miluongo ni estates. Kuonde manonego be ni ji keto kar tugo. Nosegedi jok moko kete chiro, jok moko kete ogere gorofa. Kanya ma giyudo mwandogi. Iwinjo gino. To plan maber. Kidhie pinje moko ma skunde samoro mawuothe. Kiin kata gi ndege kichiko balen. Tinyalo kwano pewe malo kata ma 60 kapok iland. Moluoro Berlin airport. Mano nyisi kaka ging'eyo ni dongruok mar nyithindo kata dongruok mar piny ok inyal ka ji te iketo kamoro achiel ni ema giluwo. Manendo idwa nego jogo. Dongi seneno kata mana pawe ma ang'eyo jo Kenya nigi awacho nigi notorious ni gin ng'iyo mpiche moko kata sani di kaka itie mpiche migo today mogik e La Liga. Migo piny Spanish kocha. Adhi neno nyaka saa 7 mar otieno. Kineno kata ma en piny otieno. Madhi mpige udhi rumo saa 5 otieno kocha. Tineno nyaka nyithindo opong'o pap. Weche mag tuke gin en ohala maduong'. En ohala maduong' kabisa. En ni sama biro ka India neno kilando ni ng'amino ni Sepp Blatter wacho ni Qatar nokonego meni miyo thuolo mar hosting World Cup. Omano wacho kamano to en mana en jatelo mantiere president mar FIFA dhano no. Mano nyisi ni tang'o miyo jo Qatar no bid mondo bed gi World Cup. Mokwongo tukego ema biro tero business maduong' maloyo kata gik ma Qatar oseyudo ndalo mokalogo. Koro wan bende nego bende wang'iyo ni to kaka piny osebedo ni wan koro wan be wan e global village. Gima timore England affectwa. Nikech kaka sani endi kech mowuok ma miyo petrol beche ng'eny. Iwacho ni lweny mani Ukraine. Koro ka lweny ni Ukraine ema miyo koro bech petrol ni malo. Ere kaka wanyalo dongo through education mondo wan bende wageng gima nyalo kelo lweny mani Ukraine. Kata ka lweny ma Ukraine nitie kuno. Obedo kuno to wana gi mchendwa gi ngano mwachamo thurwa ka. Ok ni wadwa rito ngano mwa Ukraine kuma lweny nitie. Gine ka koro ginendo ochakore achaka ni to waonge gi chiemo mwachamo kendo koro wachako wacho. Kato unfortunately gima ka gir kragi. Drought buwuok ma 4.5 million Kenyans sani endi koridwa mondo solne gi chiemo. Ni to mokwongo gima timore ni chiemo manyalo a oko piny Ukraine ok nya donjo nikech lweny cha. Mwambe nyaka wabedi league mwanyalo yudo giwa wawegi. To moloyo ni somo ema miyo ji tero. Alright. Japuonj ni wacho wach motenre kod wach mar ni to kanye mwinjo bed ni yude pesa kata omenda mag siro somo. Nen penjo mane wacho ni mane penjo maduong' mwinjo bed ni ji penjore. Sani endi kama uweni jatend migawo ma koro nodonjo mokawo kar George Magoha iluongo ni Ezekiel Machuku. No wacho re nolieko chien kacha kata bed ni kawuono no wacho ni mano gima noko wacho. Ni samoro dipoka piny wacho bedo gi pek e chwalo sir ne kuonde tiegruok mopogore opogore. Ka wang'iyo gi sani in iwuon iparo ni kuonde tiegruok yore mag somo winjo bed ni yudo omenda kanye? Waonge gi yore ariyo mwanyalo yudo go pesa ma michulo go somo. En ni jopiny nyaka chulo osuru. To ka universities bonego be ni nyiso mondo giyaw pachgi mondo
pesa ma wuok e research nikech gima gitimo owuok e industry. Bende wan gi universities matimo research manyalo kelo pesa king'iyogi. Kidhi kata mana Jomo Kenyatta University of College kata dhi Karatena University tinyalo bedo ni ibuok ahinya ni to kare gigi nyalo timore thurwa ka. Wan gi universities ma yatimo kata mana Nairobi University kata Kenyatta University. Kenyatta University samone cha COVID obiro ne jok moko students moko 4 mnoriwore moa different universities moloso ventilator. Onego beni industry no onego beni osedhi ong'iyogi to wacho ni gin gi prioritize gibo timo research e medical health. Yes. Mondo gi improve go health conditions. Kakoro loso ventilator ne othago kata America. Nyiso ni wan jok mane third world to wan koro wan more quadly place. Wan ugino keto odirwa koda moro ma ok ber ahinya. Koro ka ber to kik waluor chulo suru. Ka ber osuchwa jok ma kwalo osuru ma manyalo konyo somo. Gino onego beni kik wegi ni waromo kod gi street kapor gi wuotho. Onego beni gin ka ber ahinya to wagogi gi kidi. Mana kaka ndalo machon mane go jok moko mane mano chik tindo ko yie ogogi kidi to kok kamano to magi otwegi mok nyanen gi nikech giro piny ng'ama kwalo osuru mosesol monego beni ichulo somo kata monego beni ng'iewo go yath mar osiptal mano ng'ato moko onego beni yiene ni en obedo mangima ijo wacho maber koro winje kaka pacha no endo en paro ma radical. Ten radical nikech ang'iyo ni ka ber to kik wago machiemo e weche mag education financing. Mane endo bende e animal ma in the room miluongo ni elephant. Ni somo mar Kenya iluoro wuoye nikech beche tek. To onge education ma beche yot. Somo nyaka beche beda matek. Jok moko wacho ni kidwaro ni paro ni education en gima expensive. To tema ne kaka ignorance be nyalo bedo more expensive. Magi gik monego bene wang'eyo e ngima makoro wantiere sani. Nyaka gi sani ang'eni weche nyalo bedo ni samoro nitiere gik moko ma utemo wacho ni mondo tim ma samoro pok otimore. Wang'eya ne kaka koro chenro mar CBC ni donjo kore kuonde mag sekondar madundo kata miluongo ni junior secondary. Jopuonj giwegi un kanye dipo ni ka chenro ne ochako donjo makoro nyithindo gidonjo to miyo jopuonj thuolo mar go machiemo kendo paro kata ka winjruok moro mar CBA mano kochopi kendo wacho ni koro sani wadwa ni wadit sirikal gi ka mondo gitimnwa kamacha mondo ka koro gini odhi mbele. Wach moro amora mar temo dio sirikal yo moro mondo jopuonj oyud dwaro ratiro margi ma samoro osebedo kukedo ne kinde mokalo odiochieng' ma kawuono. Jolweny kokalo riwruok margi mar Kalpa kod kambi mar Kenya Airways ne tieko ywaruok magisebedo godo kuom dala 4. Kata kamano moko kuom gi wacho ni jalo mondiko gi tich chal ka gima nomino badgi ondhogo gi. Un kaka jopuonj gi jok mondiko wi tich ere kaka udhi tiyo mongirore mar ni sama chenro mar CBC ni donje wang'e to donjo ma onge mende ni mora mobetie. Gima do mondo wachi moko nego bena wacho kae wan ng'eni kaka wamanyo kaka jopuonj onego beni chulo oko nego beni wabire before cameras mar TV kata koko wachako wacho ni no ka gimiyo watu kuru kata sombu gino obeda mano endo gini gik ma irresponsible. Wanyalo timo weche wa mag manyo pesa e thenge mar curriculum implementation. Nikech adwa wacho kama somo mar piny ober machalre mna gi jopuonj ma odhi skul maber kendo jopuonj mochul maber. Kik jopuonj yuagi ni wati iketo wa gi tich matek tichulo gi matin. Koro okadwa ni monda kik mita ni koro sama CBC nitieni kagi tamore chulo watu koro kamagoi. Kata ndalo mnuche CBC onge, nuche wang'enye street maloyo sama CBC ni koro nitie. To gima do wacho ni jopuonj somo mar piny ber machale kata kaka jopuonj gi. Gimo nego bene wa invest mo ni sani endi jopuonj mokwongo tin e sikunde.
ka ber to samane wa bedo gi 100% transition cha no ka diponi ne Azimio Yasmino wacho ni gidiko jopuonj te mosebede college mosetiegore to Azimio beno ginene Kenya Kwanza beno wacho ni gidhi ndiko 58,000 teachers to ka wan gi minister kawuono aparo no ng'eyo gima ni agulu giwacho ni Nulieko ne wacho ni no wachno ne watero ni no nyiso wa ni jopuonj dhi bedo employed 30,000 mano kata ka diponi jopuonj duma achiel mano kata ka jopuonj sekondari omiwa kata 12,000 to jopuonj primary kila 18,000 biro duoke chien workload ma jopuonj nigo. To wawacho gimwa koro wacho negi mano en gima nitiere pipeline ok mana nikech CBC ingin 2021 ne wadhi no negotiations to jopuonj oyanyo wanino wamiyo gi mana maternity CBA Keche ni maternity days emano medi. Udi unre urwako ntika ko gajo jopuonj. Koro ka biro kar pesa ka indi tijogo wacho ni ya nitie COVID. Tamba wacho ni jothurwa yawa, nyiso jopuonj ma jothurwa ni jothurwa. Mama na mwanda mwayudo ni. To wachiko Buffalo. Ngama jadwar maber yuda puoyo ine kawi birogo. Ye yudo mwanda ikawi birogo. Ching mi yudo bende abur tiga goya. Sama koro wadhi nindi abure makoro wamanyo. Ta abure ni bende wamanyo sama jogi bosieko gi gimno ni CBC. Mwayuak ni dewa gi tich mang'eny. Koro nyaka gibi gitimno gimoro. Ingeni president ma iluongo ni Kibaki cha nomiyowa 17 billion. Uhuru nochomiyowa 52 billion. To koro Ruto ni ting'ine ne wato dwa miyowa jopuonj 116,000 e higni 2 to kendo nyalo miyowa kata 70 billion. Ere rachne ka diponi omiyowa mano. Wambe wacham wadhi dala. Mano onge rachne. Koro manto buro manyo thenge mar CBC. Kawuono gimo kela kaendi adwa na kwayo jothurwa ni wach ni mogik japuonj. Gi wach ni gi bet gi chuny motegno. Mondo gichiw pachgi education magidwaro. To ka diponi gi nyalo winja to giwinji kik gidok chien gi wach ni CBC ne magidwaro. Wamany ng'at manyalo chulo bech somo mar Kenya. Wan jo Kenya mwadhieni ema koro tek. Gich wadhi kama koro giminuo ni climate change nitie. Climate change mabiro ni ndio kwa nyal face gi jok man gi somo mana manyo go tich. Wanyalo mana face gi jok man gi somo manyalo gengo climate change. Through capacity margi nikech gen gi skills no bedo develop. Mane nde wach manitiere. Yena mondo wang'ade gi kanyo. Weche pod nitiere mathoth. Weche somo ok rum japuonj. Ok nyarum. Koro chieng' machielo bom na gweli mondo ichak iduoka. Wachak wang'im moko nikech bende koro wachak ong'iyo ni to bende piny owacho ni kochopo higa manyien odong' mana gi dwe achiel kende. Be gindiko jopuonj. Koro wabiro chako ng'iyo kaka chenro mag somo medo dongore kaluwore gi geno manitiere e weche mag somo. Nyakora Ramogi erokamano ahinya wendo wa kawuono bedo jagoro maduong' mar Kopet mano riwruok mar jopuonje mag sekondar koda kuonde tiegruok madiere Akelo Misorio. Twak ahinya kendo gi chuny ma odimbore komi gima omiyo in iwuon nyaka ichiwri mar ni somo chopo kare. Wacho ni onge yo moro machielo en mana chulo osuru to neno ni joma keto osuru we lwetgi tiyo kod geyo makare. Ka kamano nyinga en George Bati. Nyasaye mondo obed kodi kendo oriti obiro rome thuolo machielo. Ka kamano oriti masani. Mimi naitwa Gitonga Mukonji.